Arwa kini machiegni nyakoromoga juange chendo makawuono mar Ohala gi Mwandu. Wamedo munyoni oganda luo mago matiyo matek weche mag ohala kod keto mwandu. Nyakoromoga juang thoth oganda mathoro timo handusruok gin joma mine. E chendo makawuono wamenyoni yawuot luo mago mosewuok oko kendo osedonjo e ohala madusruok, ohala magitimo e chuny boma ma Nairobi. Machiegni chendo ni nyinga Lydia Okeyo. Nyakoromoga juang bende isepenjori kaka inyalo chako ohala no mar dusruok ahinya to mano mar loso yie wich. Ponono ni intiere kod dwaro mar chako ohala mar loso yie wich, nyaka yang kanyo midwaro timo ohala. Nyalo kodesa ot mar timo ohala kata gero kari wuon kaluwore gi nyalo mari mar omenda. Nyaka ibed kod omenda mar ng'iewo gik tich machalo kaka kom man kod nyalo mar lokore, ramor pi kata water heater, sink kata taraf mar luoko yie wich, masin mar tuo yie wich bang' luoke kata blow dryer, masin mar lielo yie wich, ragol kata kichano mar chano wich, modhi mag wich kod sabunde mag luoko wich kata shampoo. Nyakoromoga juang magi duto luwore gi lach mar kari mar ohala. Gik tich go inyalo ng'iewo manyien kata inyalo ng'iewo mosetigo, mago ma bechgi thoro bedo piny. Kata kamano gik tich manyien thoro budho kata bedo ni bechgi ni malo kamano. Bende nyaka ibed kod lony e loso kata lielo yie wich, kata ibed kod jogo man kod lony e tijno maneno ni timo tich makare. Inyalo ndiko jogi kata inyalo bedo kod gi winjruok mar ohala midendo ni partnership. Bende kapok ichako ohala ni nyakoromoga juang nyaka moko kopogre gi ohala ni. Okay, ana wuon nyinga en David Thomas Makolaka. Onyola dala mar Siaya to wuon wana odar ni Busia nikech ohala. Koro kure ma wadonge primary mara timo ni Busia, high school atimo Busia, then koro after high school at least nanyalo timo gik mokari adek kaka vibaru. Then kase uo kanyo te kakura biro dala ma Nairobi. Mono bene chako ohala makamango gini mani timo. Ere kaka ni ya tiegruok ni chako ohala makaba. Pono ni tiyo ne ng'ato kapok ichako mari bende nyalo nyisowa. Koro kaka na uo ke college, of course na nyaka many kuma dang ketie tenda. Koro kaka na biro na donjo Kenya Cinema. Kenya Cinema e kuma na chake koro town. To iluongo ni Kenya Cinema en gik competition mang'eny, especially weaving. And mage gik manadwa major in. Nadwa ng'e kaka nyalo timo weaving maber, creativity wise. Koro Kenya Cinema nabedo kanyo for 2 years kamae. Bang higni ariyo awuok Kenya Cinema bali donjo Kenyari. Koro Kenyari be gimomiyo nadhi kacha nadhi ng'eyo timo coloring, hair coloring, kod especially relaxing gi flat iron. Nikech ng'eni kata ng'ando kodonji college kacha inuang'o mana theory, but practical ing'eyo sama in field. Koro inuang'o ni most of the practicals ne walan at the field area. Koro at least Kenyari nabiro bang'eyo timo relaxing maber, ang'e timo flat iron gi set maber, ang'e kaka itimo coloring kod haircuts. Koro kaka na wuok Kenyari abedo for about 2 years. Docha gine higni ariyo go korumo adhi Old Mutual na join mama moro ni luonge ni Rose. Kanyo koro ne nadwa ng'eyo koka ethics and etiquettes of the beauty industry. Apart from that, kache inwango negative gi products diadek kod sink. Koro then kuma na tina inya roughly nen gimoro 200 square feet. Nikech kuma wantie sani en 3,247 square feet. So inyalo imagine. Koro kaka ne wadhi kacha watiyo gimoro dwe achiel. To kaka ne watiyo dwe achiel, inuang'o dwe achiel no wateja nobedo mang'eny ahinya. Koro nochopo kuma koro client kobiro to wang'iso gin gichung' oko. Koro ing'eni ka gichung' oko to kendo mane disadvantage kuomwa. Koro one of my client nobiro bong'isa ni Toma ka kuma ikelo ani wahero ni it's a good thing mitimo ma nen Avenue House. Koro ng'isa ni ot mikelo ani it's a good thing you've taken a step of faith chakomari.
lakini katin tangisi ni gimomiyo nachako kumatin ana wuone okan gimanyo ngima maber koro ngisa no oyo anyalo manyo ni pesa koro apenye ni angise ni ngeni sanyo kadwa gowi to ongisa ni don't worry, that is how business people grow. Koro ngisa no okay anyalo holi pesa mondi chak imed mondo inwang kuma duong. Koro gino no kawa gimoro ndala adek na dhi ba in fact na wuok ba dhi timo na dhi praying and fasting nikech mana ni gima pok awaiga timo. Koro ka wuok e lemo to gocho na kendo o insist ni nyaka mi pesa ni. Koro na an ne podan ishish ne podan neno ni gini kakao to kapo notama anga tim nade. Koro odiochieng' maluwe adonje tich to gimoro sa ang'wen abich ogocho na ni in kure to nani tich na biro kanyo. Mama ni kabiro to ngisa ni an kato kabed wanyalo wuok gimo dakika abich tangisi it's okay to wadhigo wadono to golo na cash mar 1,300 ingeni koro mano njoro via kidogo ingeni achako pano ni koro angatim nade a deposit pesa ni koro ingeni kaka keto pesa akete account mar management aketo 200 koro adonge 100 koro 100 ni ema nonego watimo go renovation nyiewo gik moko koro ingeni kanyo challenge but ato ni kata kamano angatim kaka nyalo modong wabro timo mos ka wadhi mbele. Koro inwango ni kaka natieko kanyo mama ni notimango no ginene no biro boneno kaka tich dhi mbele bo wacho na pesa ni biro mi ado medi 200 koro wacho oyo kimeda pesa biro kilo shida to ngisa na adwa konyi nikech aseni ngeni se losa ndalo mang'eny ahinya tangisa no okay ka ineno ni dwa konya to mano kare tapenye ni kora duoko ni nani to ngisa ni kasemi pesa ni tami dweche adi dweche 6 bang' dweche 6 to jako duoko na mos tacho na then karamano ni kare koro medo na 200 koro 100 zaka medo gi 200 to mano 300 atimo renovation at least kaka na nyalo to achako ni kanyo. Thoth jogo mabende duso oganda, duso nyiri, duso yago betinde dusore. Malata diere. Githoro bedo mine kuom thuolo malach. To tinde kwang'iyo to aneno ka yawuoyi temo mondo koro gidonji e weche gi mag dusruok. Ang'o moywa yawuoyi tich makama? Ingen chon inwango ni ne ok yot ni joma yawuoyi kaka wan wadonji tije kailagi. Inwango ni chon ne nitie gik ne ji ne wacho ni tabu. Lakini nwango no along the way gin gik ma ji osebedo ka weyo to kendo nwango ni yowuoyi ng'en kaka no donjo ne gineno ka poni gidonjo to gi employment but apart from that nwango ni kata giwege ka ne gitimo tich gi chuny ma ler kendo gitimo tich maber koro nwango ni mae ne miyo gi thuolo ma gichako thrive industry my beauty to mano timo in one way or the other timo ni joma mine be obedo gi wasiwasi but kata kamano inwango ni joma yowuoyi sani mino ohero gi ka gi loso gi nikech inwango tich ma gitimo en tich maber kendo concentration mar gen ber ahinya kendo apart from that gin very creative. Ere ber duso kamitime tich aka ng'er alwora kaneno ka itemo dose David ober koro ere ber neno ni kamitie ndisore kendo ikete kuma kata ka ng'ato bede to winjo ka odwa noduok kendo. Okay, inwango ni ingen sani competition otimo biashara ma beauty industry. Inwango ni sani beauty industry nyaka wa make sure kata wan business people miwa pressure nyaka wane watim research ni anyalo timo nade ama anyalo ket what can I do manyalo timo mondo abed in the business for some time. Kokoro watieko wacho ni keto milion 8 ka nyaka sani wacho ni chake 2015. Yes.
Be milion aboro ni oseduoko. Nitiere joma dwaro chako ohala to kopar kama odhi gole samoro ohala chakre to odhi ogore piny. Nyiswa kaka in ang'o maketi isiki chung' to be milion aboro cha oseduoko koso pod imanye. Actually milion aboro okadwa kwano kumana chake. Ng'ato kadwa donjo biashara nyaka ibed piny mondo igo kwano maber. Nikech nwang'o ni biashara ok en biashara ma kawuono. To ken biashara mar higa achiel kende. Biashara nyaka igo kwan mondo inen biashara ni adwa create wealth for generation kosen mana kaka an. Ken mana kaka an tanyalo time for 2 years 3 years then chieng' ma kata neno ka koro aol tanyalo pack and go. But inongo ni biashara ma sustainable en biashara ma bedo gi solutions. Inongo ni entrepreneurship and a way ma create solution to the society. To inwango kaka sani joma ng'eny dwa donjo e ohala to gidwaro quick fix. Neno to an gima nyalo nyiso jo ohala ni sani kwanza kaka post corona sani timo ohala tek ahinya. Koro chuno nyaka create a way on how to balance everything. Inwango ni kaka sani kata chako ohala nogono kaka marwani sani kidwa chako andalo kana chako gi pesa matin. Na chaka it was around 300 before mama cha bimondo okonya. Basani kiketo 300 nikechina no kaka sani kata for example nyanya spa achiel kama it's almost 250,000. Koro mana achiel it's worth the amount mana chako gonda luka 5 years back. Koro inwango sani nyaka ngato bed piny mondo go kwane maber. To kendo kata ohala ngato kikibigo ohala manya pesa kende. I create ohala manyalo create solutions to the society, to your clients. Nikech inwango ni kaka wan sani most of the time music mwaketo and maybe gospel okwaketo ni wan joma warwa duto, but waketo gospel nikech we have a lot of clients. Moko nige pressure, moko nige issues. Koro kagibiro to at least nyalo migi soothing in a way that is a healing. Okay, duoka pesa cha oduogo kosabodi. Pesa cha anyalo wacho ni pod eni ekakoro biro. Bendi keep record. To ere ber ng'at bedo gi buk indiko na yudo makama tatiyo gi makama to makama tere bank ere kakidhi around your financial issues. And the accountant koro KRA nyaka make sure ni everything is correct. Then apart from that I make sure ni records make again straight. Joga duto ka tich watiyo to nyaka tijno ndik piny. Nikech kondike piny ma nwang'o tijno to wadwa chulo bills. Mondo wachul bills kila ng'ato nyaka play his or her role. Koro those are things ma keto in place. And then apart from that inwango ni an gi manager neno makata wuon kata kibiro manya okimanya direct an gi ng'at ma manage am. Alafu gik moko other things kata kaka wa run our daily business inwango ni I'm not the decision maker per se. We make as colleagues. Yes. Asante. Thank you. Tukamana kumunga kwa mbaka. Nyakwara Mogajuan en geno mara ni Sigan David Makulaka omipuonj makende kaka inyalo keto sinani e yore mag ohala. Wakaoyo matine chendo ni mar ohala gi Mwandu to ka waduogo wadhi nyaka kadak Malaki Sama e kaunti ma Nairobi kama wadhi go e mbaka gi wuod luo mano bende tiyo matek e ohala mar dusruok. Kik idhi mabor. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111
Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Koro sani tich mokwongo en tego shradha gi kosi. Nikech ka gimedo bedo kamoro achiel, bo bedo matek mondo akaw okang' machielo. Singri ni boloso gimoro amora ka. Ilvani, to onge gima nyalo loko mano. To an akwe gimoro. Kikitem kendo. Loso ewi nyamera. Koro kinyo ntiere gi nyasi ot kanyo. To nabo tiyo gi nyasi no maber mondo ang'is ji te adiera mar tabu. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Machiegni kendo nyakorom gajuang en moro mara ni podi kete mana ka Ramogi TV e chendo ni mar Ohala gi Mwandu. E kar dak Malakisama e kaunti ma Nairobi no alimo wuod luo matio mateke kare mar Ohala mar dusruok. Ma e kaka no atwa kode. An gi nyinge lungani Benson Oyago Omia, aja imbo usenge. An kumatie ka ilungani Lakisama Estate. Anatimo handi kinyozi, wande liedo. Ibiro tilosi. To itimo nege mora ikinyozi kae. Kapo kichako biashara, to gimo kuongo nyakingi location midwa tie. Area mane maber kod ohala mari. To kisodo kaka kai Lakisama korok manado kaka mai diere Lakisama kangato lori stage ridre kangato wokumwalo bedo diere koro nyaki ni location number 2 nyaki bed gi barua ingi security makanyo koro kibedo go hala mabedo maber an kana chako handa nan kod silingal Fredek kana chako hala naliedo kal siling Fredek manenyo kom gi machine koro na liedo ka save pesa e bank aliedo matin kanan gi Maria kuma duong manyalo luwo kiji nikech chon kana liedo ni liedo ma wiche winga yo winga to kitamba but nan gi maduong ni chieng marabro ya kuma duong koro na bedo ka save ba woki ot manantie mane achul aliedo siling Pradek imabati bakora biro kae koro hala en mos seche ma iliedo to okinyi dhogi kenda ma ikende ing'iyo nyaka mfuki gigi ma kiny biro kiny koro natimo kamano be nyaka koro chopo koro kuma antieni karaka kibire talido kod siling 100 gomi alido kod siling 100 ket na chao kod siling Pradek kawok Pradek adhi Prabich kawok Prabich koro abiri 100 koro kae kabiro to ilieli tiluoki nano mano siling 100 but koro kotimi service machiel mopogre to bei kendo opogre seche ma customer biro ka karito wifi no mar customer maker client maker okinja kofno nyaka nyioni soda mibedo koro kaka wacho chien cha donge koketimo ni customer maber to kibichake ne demo mokinene no pesa no kumari pesa no dhi nyaka kendi diwari yo machielo minyalo wuo kode bodwo seche moko customer nyalo biro ken gi ji mang'eny amogo ni sim customer is always right no go ni sim ni an number bich tisa ne bwana bi tok seche sama kamae ko biro seche go to yudo kapodi pong nano koro iye wang ni ang'miyo ikala to seche moko customer ne ka koro nyaka mago achiel kuom challenges maneno document ibedo kod barua mar kanjo mokwongo ibedo kod mar nema mano mara to mano mangiso ler alafu ibedo kod mar security mano bende nitie nikech dwe ka dwe nyaka ichul security mar nema ing'ado dichiel higa mar kanjo bende ing'ado dichiel higa mondo kik thagi go handi kumora moro mobiye yudo ka ino handi kumora mora ber
ber masone ni ohanda ni mang'eny. Ber ni asupuonjo go nyithinda, ber ni asoya go kinyozi makoro antie ni. Anabiro ka kinyozi ni onge tiles piny kae donge. Koro ohala mar kinyozi ni omiyo koro aloso piny kae, omiyo aloso roof ni kech wuon auto close ni mago. Ber kaka gimoro amora kaka odiochienge dhi kaka kinyozi medo change. Ma kidong' kao chande to customer ringo. Customer dwaro gima ber pile pile. Ma kobiro kato kodwa ni pesa timo nono. Koro ber mar kinyozi ni asopuonjo go joga, asomedo loso go kinyozi mara. Yani osogola kumoro manantie. Wacho ni dhier to koro andie diere. Koro inyalo kuona kuom jok man go. Ohala nachako kala ledo ng'ata achiel adier nikech ne onge mos wabedo ji ariyo kaso employ ng'ata achiel. Koro kane wawuok e ohala mar mabati no kane wan ji ariyo to koro achen bwana nya koro wadhwayo kuma duong'. Kuma inyalo liele ng'ato, bitimni massage, bitimni manicure, itimone nyaka pedicure, scrubbing donge. Koro ohala sani ka an gi ji ariyo maliedo mandiko, an gi nyako achiel iye kucha matimo massage, otimo manicure, otimo facial. Koro sani anyalo kawo wachni sani koro kuma chope ni anyalo kawo kata tenda. Ka oluonga arus tanan set. Anyalo loso jarus bed mok adhi luongo ng'at moro kumoro. Mokwongo kana chako kar 30 nokasome. Nen mana passion mani remo ni nyaka chieng' ta lied donge. Mos koro kaduoga ng'ek mang'eny. Bino chuna badoki school. Badok some nikech nayudo ka achiel ariyo adek mokakia. Seche moko customer dwa biro mae koro kachon an akia scrubbing ne nangono an ang'en lieden lie an akia maniki wane nangono na ang'en lieden liedo kinyozi kinyo bage kaka ndalo dhi e koro kana duga fwenyo ni karagini nitie gimoro achiel ariyo adek moro be ni wamede ewi mae yeah. Koro ohala ni kelo profit. Kendo kelo profit maduong'. Ohala ni osokonya nikech kuma ne oke 30 nyaka 100 oken inyalo kano pesa ni ot. Pesa ni iketi sako. Seche mi depo keto pesa sako pile nitie giko dwe, nitie pesa ma sako nyalo medi kaka jo ohala. Koro kidonji sako nyaka ema koro kelo mae. Iwuok kumara achiel tibiro kumachielo. Mane gi mosokonya ohala ni but ohala ni nigi profit. Mok tin en ohala maber. Kaka jok manyalo ngiso joluowa mobet dala ama mobet dhot. Jok mayiero tich en tich. Wacho ni jamjengo en jamjengo. En nying marach lakini jamjengo en jamje to jamjengo kuduok chien. Ng'ama yiero tich somo nitie jok ma somo ahinya to tich duogo kethre. But tich en ne lwet dhano, tich ok ni somo. Koro ng'ama obet dala chande kik oyier tich. An kae an free. Anyalo puonjo ng'ato magombo ng'eyo tijni. Mar ariyo, gimi mako gi lweti ariyo kik iwe lal. Mane mangiso nagewa obet dhot. Gimoro amora kata bed pur kata obed nang'ono but rachne kik obed kuo. Kuo kik kwalo tibro negi but onage wacho ni gimoro amora mako mobet dala yo masuko nitie ang'ono nying brok maricho but in iwuon ing'eyo gima gino kelo ni mos ng'amo nyiri chande obro ng'e ni kara na nyiro ng'ani nono gini kelo gima maber. An gima dwang' nyiso Ramogi TV wamor nikech sani koro wawacho dhowa idalawa gimoro amora wanyalo wacho gi dhowa mopogre kod dhok moro amora. Mane aduoko na Ramogi TV erokamano kuom biro magibiro lima kae erokamano. En geno mara nyakoromoga juang' ni sigande ya wuot luogo misiso kod ng'eyo makare kaka inyalo tayo ohala makama. Mapiyo waringo wadhi e chirni mapacho ka mondo wang'iye be chiemo mopogore opogore.
Mae makelo wa giko mar chenro wa makawuono mar ohala gi Mwandu. Tudi koda kendo nyakoro magajua juma manyien e seche machal kod ma mondo amed goyo mbaka makelo dongruok kod lokruok kaka oganda Luo. Oriti masani an jata tendro Lydia Okeyo.